chieng' mise winja ka wacho ni ODM rach, to onge chieng' mise winja ka wacho ni baba rach, to be okabo wacho baba en wuonwa. Nyabedo disagreements e family, seche mantie disagreements okinya wuok ni gori gi wuonu kata kaponi wuonu ne gore kodi, iwuok mana gi ng'wech. To mano Kenya Kwanza mipengo, to sani koro nitiere broad based government ni in chung ni en mane kuom broad based government? To baba manyocho wacho ni kik wadonje broad based ni giwiwani, koro pingo broad based. Okini mapenji ibende kora penji ineno nino pinge no wacho maber ni poko wacho ni nitiere winjruok mora mora bang' higa mar 2027. Koro ise mano pogore gi pingo ng'ato, mano wacho ni pok wawinjore, to konyiso ni sani en gi wach kata en gi pek moro. Koro an gima penji ni in sani wach broad based ni chung komane? Baba no wacho maber kano nyisowa, to bendo sega bedo konyisowa wach mar tutamni ng'amo senyiso ni wache. Iwinja maber? Wach moro ni ODM ok dhi golo candidate ni ng'amo senyiso ni ok dhi golo candidate. To ka koro yawa baba ne oseketo gigi e laro, mane gima wasega bedo kwa wacho. Ana wacho mana ni owetewa moko ringo sana dhi wanyo, seche mose dhi wanyo matiende no onge trust gi wuongi ei dalaka, ni wuongi pod nyaga konye, odhi manyo baba moro oko mondo mi osir lwete. An okibo winja Trevor, tanyisi kawuono kata ne bed ni ODM omiya tiket kata ok dhi miya tiket e mbele ruoth, okibo winja na chung' nagora gi baba. Mano wuonwa ma respect maero bende. To seche moko kuom ok dhi e buche moduong' gi ODM, mano nyiso nang'o? Mago koro